police station nigi CCTV mondo wange kane ne dibed ni nitie ng'at mano donjo sandni gotieno. Wach ing'e ni kwanyalo yudo ni nitie ng'ama no donjo sandni gotieno. Then ng'ane monego kijana ni? Mondo nyiswa ni to nego kijana ni nang'o? Wach oketho nying police. Bende nitiere yo mar ng'iyo kata keto nyong'ong e wang' mabuse e kuonde twech koso en ana kama mudho maonge ng'ama neno gima timore iye kae. Ing'e ni mokwongo kata mana sel minenogo maintenance margi sirkal onge pesa. Inonga ng'eny police stations ma wan godo gin police stations machon manoger chon mapok olos moko manyien mabeyo. Koro inwang'o ni seche moko kata mana stations go conditions gi ok ber. Already kata mana donjo e police station kende a cell is a punishment. Ndalo moko notera e station moro ma kabeti ofisa tawinjo ka lach dum. So chuna amanyo sipena moko wabiro gikonya wagolo choche motigo waketo pi waketo tire obedo flash. But rach ni kana atimo mano tabedo investigated to dibed ni na choko pesa moro atimo go mata donge gimoro. So and a lot of problems. But what we are saying en ni bro chuno because cell yok bed duk. Nya bro chuno ni mondo cells wagi koro wachak keto nyong'ong CCTV manyalo ng'iyo activity matimore. Chokende miweyo ema tie privacy but kama ji betie generally ni wanyalo bedo gi CCTVs mondo nwach sani technology nitie oken kaka chon mwanyalo ng'eyo go kata mana movements ni bedi nitie ng'ama nowuok e report office modhi e cell kanyo motimo gimoro marach. Nwach anto feeling mara en ni seche moko internal wrangles mag obila nyalo lead to because